Nachako gi mchele, koro wawaro gik moko Busia, oganda, gik mopogore opogore nyaka dengo. Ahero ka ne nitie yien moro maduong' kabisa maniuse, ne en gi bathe kocha. Mane tie yien go ema ne wausega. Koro kane okel odni, ne en the first supermarket ei Ahero ka. Koro ne wachake ni supermarket. Nikech en ema nogere maber ahinya. Kendo noyawe gi minister ndalogo ne Oloitiptip. Ema ne minister ndalogo. Waseloko e iye ka higni mang'eny, moloyo an aseloko higni mang'eny. Chiro ma Ahero ong'ere nikech Ahero en gin joma ohero ji. Omiyo nochake Ahero. Warwako nyaka welo mopogore opogore maa kuonde mopogore opogore. Wan go e iye ka. Nyaka Oriache, nyaka Masai. Wan go e iye ka. Koro wahero ji emomiyo Ahero ong'ere ahinya. Mokwongo nokel ga factory mag mchele. Ne ng'eny ahinya ka. Mchele ema nong'ere ga ahinya. Nikech en rice zone. Koro ne wan gi irrigation scheme ka ema ne omiyowa mchele opidh ka mang'eny. Koro mine ne biro ka mang'eny ka uso mchele e factory go eko. Mano emomiyo ne ahero chiro ma Ahero ong'ere ahinya. Midhiero to ng'eny. Waonge gi choo choo ma ondik kata gi county council, jo county council onge. Wan gi choche ma private michulo 10 bob korka idhiye. Bang'e sewages gi noger gi ka to gipong' kendo gitop kabisa kendo gidum. Koro ichodho gi kadichiel to kadichiel gipong'. Koro mago e midhiero ma wan godo na Ahero is filthy awach kamano opong' gi ghasia mang'eny. Jotich mang'eny ma timo cleaning bende onge. Iyudo ka iye kae ondik ng'ato adi? Achiel. Monya timo cleaning kata diriyo e juma kata dichiel e juma. Dhano ting'e ni en dhano machido malil sa asaya. Koro mago tabu ma wan godo. Koro nyinga en Roslyn Onyango. Auso cereals e iye kae. Koro odiechienge mag chiro to en Tuesday gi Saturday. En ga twice a week. Koro odiechieng' maduong' ahinya en tich ariyo. Saturday to en chiro matin. But chiro to pong' pile pile. Customers biro pile pile. Gi gik mwauso ahinya ma ji omiyo ohero chichwa ni ahinya en mchele. Ji a koni gi koni kabiro dwaro mchele. E mchele usore to gik machalo kaka rabolo, jokisiche biro gi rabolo, nitie mine be makelo alot to giuso, to nitie joma be biro kawo to dhigo. Mano en chal mar chiro ma Ahero. Pile ka pile nyakor Mgojwang' ka wantie kod